Ero kamano nyakora mogi kuom ketera mogi TV odhiambo machielo weche manyien mag ang'ich welo biro ni achiel kachiel odiechieng' mar adek dwe mar 9/2025. Arwakini machiegni an Kailo Trevor Mbija nyakora mogi wan kod mathoth mawaiku ni odhiambo ma kawuono mosetimore chakre ne pinyru nyaka tinende kama adwa ne anyisi ni weche nitie motimore nitie kiketo Ramogi TV kendo bedo machiegni in gadier mar ng'eyo duto ma otimore pacho ka kod gwenge mamoko bende machiegni nyakora mogi par ni kang'oromo saa 3 to wabiro bedo gi twak mar buch jopiny kama an gi wenda gin welo maromo abich an kanyo kod Okoth Ong'ayo ma en jaohala e kaunti ma Nairobi, wan kod Paul Omondi jaohala bende kaunti ma Nairobi, jadak Nairobi Fred Otieno Kennedy Omamo ma bende en johala kaachiel kod Barbara Kinyi duto gin johala e boma ma Nairobi kendo wabiro go kodgi mbaka kaluwore kod chal mar Nairobi e thuolo ni ma koro imedo keto kenge mag kelo lokruok ok mana Nairobi kende kata e gwenge moko mayudore e piny Kenya. Nyakora mogi mokwongo thuond weche. The minister has actually found that there are those who have actually frauded the system. It is good that he takes action on them. Komiti mar thieth e od bura okwero jatend migao mar thieth ni omaka chije ma itudo kod nyodho aguch SHA kar tamo osiptende ni kik ti gi okumbano. Report jaga bajet yango ni thoth counties ma pacho ka tiyo go omenda ma kore lach e chulo jotich osara kar chwalo chenro mag dongruok. Security actors in the region take this development seriously and warn that illegal gangs will not be tolerated in Kisumu or any other part of the region. Tendarita ma Kisumu yango ni sani gitima pedha ni kweth njore ma okauchiel maonore e boma ma Kisumu. Machiegni nyakora mogi jaloko mar iluongo ni Wilson Ochuka nyinga en George Bati. Ng'ich welo chakore sani gi report kata chenro ma koro gol kod duol ma ochung'ne weche mag yiero kod kewe pacho ka IEBC mayango kaka yiero adundo mochan bago tarik 27 dwe mar 11 mar higani biro timore. IEBC ogolo ler ne jogo ma ochung' kata madwani mondo bi obi oyiergi e kombe ma ibiro time yiero adundogo. Okenge ka okang' mwinjo bed ni igoyo nyaka chop odiechieng' mar yiero. Magi kaka IEBC ogolo weche motenore kod ikruok margi gi lai mag yiero ma adundo ma 2020 kod abich. Yiero ma adundo ma ochan tarik 27 dwe mar 11 higani nyakora mogi chung' ma onge duond bura kata independent ma en achiel kuom jogo moyienegi chung' e yiero, jok ma chung' ma onge gi duond bura moro amora ma giyiengore. IEBC dwaro ni mondo gichwal nying-gi kaachiel kod ranyisi miluongo ni nembo kata symbol gi dho ngere. Tarik 17 mar dweni higani mago jomochung' ma onge kod duond bura moro amora idwa ni mondo gichwal ranyisi kaachiel kod nying margi kaachiel kod ranyisi ma gidhi tiyo godo e yiero ka en kuom ranyisi kata mana kata ka en gima chalo kaka odheru to owinjo bed ni chwale ne IEBC tarik 17 dwe mar 9 2025 ni. Bende nyinge ma jogo mowinjo bed ni dhi chung' kaka jomodiedo kar kendgi kata independent owinjo bed ni chwalo nying go e yor mbui ne duol mochung' ne weche mag yiero kod kiewe pacho ka. IEBC bende biro goyo chapa nyinge mag jogo mochwalo dwaro margi ndalo 14 motelo ne welo. Kopogore gi mano jachung' bende idwaro ni owe bedo jakanyo mar duond bura moro amora kopono dwa chung' kien owuon dweche 3 motelo ne yiero, manyiso ni kopo ni ng'ato nyaka gi e sani pod en ja duond bura moro kendo bang' timo ma tarik 17 dwe mar 9 ni oyud ni pod en ja duond bura moro amora, koro chik biro tame chung' kaka ng'at mochung' kien kata independent nikech yudo ni ok owuok e duond bura ma ne entiere dweche 3 motelo ne odiechieng' mar yiero ma en tarik 27 dwe mar 11 2025 ni. Nyakora mogi kopogore kod mano bende mana kotere kod yiero adundo no chwalo certificate mag welo oket ndalo 2 mwinjo bed ne time ma chwalo certificate mag welo ibiro tim tarik 8 dwe mar 10 2025 gi tarik 9 dwe mar 10
2,225 nyiso ni jochung' omi ndalo ariyogo mar timo mano. Koponi samoro tarik 8 bae to onyalo timo mano tarik 9 dwe mar 10 2,225. Certificate ichwalo ne apisa ma ochung' ne weche mag yiero. Mano kaluwore kod chik ma ogol kod duol mochung' ne weche mag yiero kod kiewo e pacho ka IEBC. Nyakwara Mogi kopogore kod mano bende IEBC bende ochako ochwalo wach machielo, kalenda mar campaign, ma en achiel kuom gigo ma jomochung' madwaro lemo dwani mondo ng'e ahinya, nikech koponi idhi ataro mar ma to samoro dipo ka IEBC igi obedo gi ojawre magi goli oko kaka jachung' e weche mag yiero. Campaign chakore ayanga tarik 8 dwe mar 10 2,225, mane ka thuolo ma IEBC koro yiene jochung' malaro kombe e yiero adundo. Tarik 8 dwe mar 10 higani campaign chakore ayanga. Campaign biro rumo tarik 24 dwe mar 11 2,225. Nyiso ni ma biro timore ndalo 3 kapok ji odhi e yiero. Koro kopo ni ng'ato timo campaign mare tarik 25 kata oko mar tarik 20, obet tarik 25 kata tarik 26, koro IEBC nyalo kawo thuolo mar ng'ado nyinge oko kata kawo ne okang' moro machielo motenore kod chike moketi. Kasto yiero biro timore tarik 27 dwe mar 11 2,225. Nyakwara Mogi par ni nitiere gwenge ma Kaluo bende ma yiero biro timore ma oting'o kar chung' od bura ma Kasipul kaachiel kod kar chung' od bura ma Ugunja, maduto gin gwenge ma Kaluo mane kombe gi odong' nono. Kom ma Kasipul nodong' nono bang' tho mar mane en jaod bura e kinde ma okalo mar od bura ma Kasipul Ong'ondo Were, ka kom kar chung' od bura ma Ugunja nodong' nono bang' mane en jaod bura Opiyo Wandayi wal kaka jatend migawo kendo puodhe gi od bura ma nyaka ge sani oti kaka jatend migawo mochung' ne weche mag teko e pacho ka. Nyakwara Mogi, mano e kaka lai mar IEBC oketo e weche mag hikruok ne yiero margi. Kawadhi nyime ni komiti mochung' ne rango weche mag thieth e od bura mamalo onyiso jatend migawo mar thieth Aden Duale mondo we tamo ute thieth ma ichich ni nyayo mibadhi okumba mar SHA, thieth mar SHA kata tiyo gokumba no. Kar mano, jood burago onyiso migawo mar thieth mondo kawo mana ondamo mar kum ne weg ute thieth makamago kaka yor neno ni jopiny ok obedo gi pek e yudo weche mag thieth. Migawo mar thieth e pacho ka kokalo kuma mar thieth mar SHA ne okumo osiptende mathoth mag ji giwegi kaachiel kod moko mag piny owacho e tiyo gi chenro mag SHA kaluwore kod weche mag mibadhi, gino ma oserocho chenro mag thieth e osiptendego. Jokanyo e komiti mochung' ne weche mag thieth e od bura mamalo kotelnegi kod jakomgi Dr. James Nikal mane otimo limbe e moko kuom ute mag thieth e kaunti ma Homa Bay mar rango kaka SHA tiyo, ne okone jatend migawo mar thieth Aden Duale mondo okaw ondamo mar chik manane jotend ute thieth ma mibadhi mieno ma ok nigi kumo chenro mag SHA tiyo osiptendego eko, gino mane okoni kelo pek ne jotuo. Problem of corruption in this country is actually everywhere. You will find that patients will be involved in fraud. Caretakers are involved in fraud. Officers are involved in fraud. So if the minister has actually found that there are those who have actually frauded the system, it is good that he takes action on them, as he already put the names to the DCI. But we'd say that they move fast, deal with those people who actually are the culprits and get hospitals to work. Jokanyo e komiti no wacho ni mibadhi okumba mar thieth mar SHA bende nyayo kod jotuo moko madonjo e winjruok kod ute mag thieth kendo kelo pek weche mag timo chudo ka gijiwo jotuo mondo kik yie mondo weg ute thieth oti kodgi mar yudo omenda mar SHA e tok chik. Who is aiding that facility? The patient is also involved. Because if we've had claims in the past where you would see a claim for 4 days and where a patient was there for a day or two, there must be collaboration between that facility and that patient. The issue that we're dealing with right now is ensuring that the teething problems that the chairman is speaking about are sorted out. And how best do we sort it out? We must come all the way to Nyadiwa to make sure that this Nyadiwa really received money or did not receive money. Kineno beneno yangore niti osiptende mathoth maneno mateke kine magidhi bandho omenda gi e apise mag SHA bure Nairobi ma osemiyo osiptende moko rem kata chulo jotijegi. Gino ma jaod bura madhiwa Martin Owino gi nyawadgi ma Kisumu Central Dr. Joshua Oron wacho ni nyaka when SHA was introduced, people were so enthusiastic. They came in numbers, seeking for services. It's just like if you market, you have to supply. Now, if these teething problems are not managed well,
people will shrink. They will start looking for alternative medication, self-medication, you name it. SHA is working. The teething problems need to be sorted out. One of the hospitals told us that the SHA needs to be devolved like the county so that all the issues that are affecting SHA are dealt with locally. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Nakoro ikawa dhi nyime ni chenro mag thieth kidek ng'ikore kaunti ma Kisumu juma manyien kaluwore ni lakteche e kaunti ma Kisumu koro buogo dhi ng'anyo ka giywago sachgi ma pok ochulgi kod lwasi marach mar tich ahinya to kotenore kod weche okumba mar thieth ma gitiyo godo gi weche kata giwegi e yudo thieth e kinde ma gin kod dwaro mar thieth. Kokalo kuom jotend riwruoge mar KMPDU kod mar jochiw thieth ma Kisumu, lakteche go wacho ni pok ochulgi osara kuom dweche 2 kata obedo ni gisebedo ka gibandho osachgi ma kamano. Korka korgi to tend kaunti ma Kisumu osengone jotije duto ma osachgi osedeko ni osara ma dwe mar 7 gi dwe mar 8 idhi chulgi duto kochakore odiechieng' ma kiny tarik 4 dwe mar 9. Na hii ni miezi miwili madaktari wamekuwa wakifanya kazi, na tukiangalia kwa kaunti yenyewe hakuna explanation yoyote yenye kaunti imepatiana madaktari kuwa mshahara hujakuja kwa sababu ya sababu fulani. Na kila wakati tumefuatilia explanation imekuwa moja, na hii explanation imechukua wakati wa miezi miwili bila kutueleza vizuri kwa nini wanachelewesha mshahara ya madaktari. Biro chuno wa niko kalokin kapo ni okwaedo msara kin tarika kin ticha ng'wen to biro chuno wa mondo koro wagola wa members mondo uogoko mondo mi odhi openj wach mar msara nikech msara koleo dweche ndalo 30 to mano makosa to koleo ndalo 60 to kore en makosa moloyo. Nyoro nye nitie wana wa members manyo dhi hospital Kisumu specialist ka mama mapek madwa nyuol mama ni nyodhi hospital odhi e clinic mare kodhi e clinic oting'o card mare mar Madison mondo mi daktari onene kochopo ir daktari to in hospital nyise ni Madison insurance en suspended. Omiyo wawacho niya Kisumu County o suspend Madison insurance with immediate effect mondo mi giduoge SHA mondo gimi healthcare workers comprehensive SHA insurance. Jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen okwedo weche ma osebedo ka wachore ni kweth jolweny mag Jubaland odonjo Mandera kendo rocho arita mar jodak makono kowuoyo e kinde manotimo limbe e kaunti ma Busia kama wacho ni jogo ma odonjo e Kenya kawuok e piny Somalia gin mana jogo ma odar nikech rochruok mag arita mantie piny mar Somalia. Kakimia Waler kod Lydia Okeyo. Entwak ma osebedo ka kelo liete pachoka ayate kin jodak ma Mandera ma osebedo ka bago ng'anyo ka kwedo tie mar jolweny moko maya Jubaland e piny Somalia ma giwacho ni mono genindo kaluwore gi rochruok mar arita. Jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen oyango ni mana jogo moringo donje pachoka kadar ringo lweny ma pinyno ema donje pachoka kwacho ni gibiro timo nonro matut mar ng'eyo ponono ne gin jonjore. Every time there is a conflict in the Somalia side, it definitely spills over, especially if it's Bulahawa and the towns across the border. It affects Kenya. And remember that we have a good working relationship with Somalia as a country. And so when there is those challenges, there's citizens who feel endangered run from the neighboring country run to Kenya. But we cannot confirm now whether they were forces of where, who they are. It's only until you do proper security analysis and investigations that you get to know, is it forces, is it civilians and so forth. Okwayo ganda mondo mi owetio gi thuolo no mar siao tulo mag siasa ahinya to jogo maketo sirikal tesre ko wacho ni ponono nitiere gigo mowinjo jopiny ng'e to gibiro lando ayanga. I know there are some people who want to score cheap political benefits from it. It is not in the interest of this government or this administration to do politics or to do a political ping pong. Okwedo weche mosebed kiwacho ni nitie skul moro ma kweth no donjo e kendo dakie ko wacho ni ok en adier ka bende osingo ne gitimo duto ma ginyalo maneno ni arita jo Kenya ongirore kendo mwandu mag gi oriti. It's no school currently being occupied as a matter of fact, and so if there are other parts of Kenya
that there is a spillover of citizens from the neighboring countries, with Somalia particularly. That will be, that's why I said the security team will work on it to make sure that they return peacefully. No e kinde limbe mare kaunti mabusia e chendo mare mar jukwaa la usalama. Lydia TV, Nairobi. Tend arita kwe alwora ma Nyanza kod ma kaunti ma Kisumu golo siem e wi rochruok mar arita kwe bang' kweth mag njore honore kendo chako keto ngima oganda kama tek e gwenge makono. Flora Moroa ma en County Commissioner ma Nyanza wacho ni apedha mager koro gidhi chako mar rakore kod jonjorego. Millicent Adhiambo miyo waler mathoth kowuok Kisumu. Arita kwe kotelnegi kod Commissioner ma Nyanza Flora Moroa yango ni kweth jonjore sani osieko kendo sebedo kanego hinyo bogo ganda gino mamayo jodak e kaunti ma Kisumu kwe makare. We have noted with great concern the emerging acts of illegal gangs within Kisumu County who have recently been engaged in unlawful activities including extortion, harassment of residents, intimidation of business owners. Oyango ni nyaka sani kweth jonjorego moko auchiel gisediero ka ji abich kuomgi osendhi. Apedha mager bende koro oko ni gidhi chako mar rakore kod jonjorego kaka yor kedo gi maundu e kaunti ma Kisumu. The security actors in the region take this development seriously and warn that illegal gangs will not be tolerated in Kisumu or any other part of the region. A crackdown is already underway and several suspects are in police custody. Ewi mano, oyango kotelo ni kuneda kaka ofunyo Jerusalem, Manyata, Obunga kod Nyalenda, ema maundu go etach, kendo gisingo ne jodak, ni kundego, ema gibro time apedho mager, marakore, gikweth jonjore, kendo neno, ni kwe, obiro duogo ewange. So far, 5. But there are many more who are out there and we are going after them. And we have identified the areas that are very notorious on this. Some of them that I may want to mention are Aufunu. We have Manyata, Obunga, Nyalenda. All criminal elements who are operating in these areas and threatening the peace of our people are dealt with. Komachielo, bende ne oyango ni weche kuom mag jamni medonya kendo siko medore piny maru. Gisingo biro keto nyong'ong mar rakruok gi njore makamago. We are made to understand that some of these people liars with the local, and we have that information and very good leads. I want to believe that the stock theft in Nyakach and of course the other areas is going to stop. Kamati nikoro kwayo jopith mundo beda kicha kendo konygi e cholo lipot mora mora e wirochruok arita kwe. Bende gikwayo rowere mondo kiki yeti kod gi marach kod jo siasa mar nyayo maundu kendo mondo kik githor kawo chik e lwetgi e kedo gi jonjore. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Daka parga boro nyakora bungi mang sa chiel mar odhiambo. Weche manyien mag ang'ich welo kaw yweyo mokwongo mana ywe adundo aga mana muya matin mondo mi moko mag ohala manitie to kaduogo pod an gi weche mamoko. Neno Ramogi TV neno maler ahinya waneno habari wan Daily Gardens Kisumu. Erokamano ahinya kuom keto Ramogi TV. Badi kaka pile waneno habari kendo amor kaka weche manyien medo donjo. Kasto ler kendo moro wa Pastor Omondi Otiche mar Gemo Nyenyore. Erokamano Pastor Omondi Otiche. Waneno weche manyien ahinya kendo the greater Arua family mor kodu kaka ukelo weche manyien maber kendo mokalo. Mora ahinya kodu upangonwa weche manyien yo makare. Mano Arthur Agena manyakwar Arua Alendu koda anyuola ni duto te gimor gi weche manyien. Erokamano ahinya. Anoka okotho koyo uri Nyasaga ore degmo nisani en bende en kodwa ka sigomre koni koth chwe ma usira kwayo mana jo siasa mondo kampen gi kwe e Ugunja. Erokamano ahinya. Makamu kona ni bati aneno weche manyien yo makare kaka jo Ugunja wan wang'eyo ni yiero biro timore makare tarik 27 mar Novemba. Ano makamu wacho ni kawuono ni erokamano ne joma nomiya birthday kamoting'o Opiyo Wandayi,
Super PS Raymond Omolo, Budget Atandi Meli, Senator Oburu Oginga, Governor James Boborengo, wach ni Nyasaye omed ritogi. Erokamano ahinya. Dakika 19 bang' saa achiel nyakora mondo wadhi e yweyo kaduogo pod an gi weche mamoko ma winjo bed ni chiko nigi iti kik idhi mabor. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Build for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Royal Mabati Factory Limited, dier mar lando ni nengo gore piny ahinya. Corrugated kod box profile, sani uso ceiling 405 e mita ka mita. Brick tile, kuom ceiling 456. Ka Roman tile, e ceiling 500. Bed gi chuny mokwe, ka wakelo ni mabati nyaka e odi kata dalani. Gochno sani kokalo, e namba 0722 63 83 83. My skin is my identity, my strength. It's unique and deserves care made specially for me. Nivea Radiant and Beauty Even Glow, enriched with 95% pure vitamin C and pearl extract for visibly radiant and even-toned skin in just 2 weeks. Nivea Radiant and Beauty Even Glow. Skin is for celebrating my shade of beautiful. Nivea is for skin. Ich lach nonego okal tako. Matiende ni bedo gi miluma mar yako mang'eny nyalo kelo rach. Chakre chon, ji mang'eny mane pidho kich be ong'ere ni gin joma dongo. Okoro naneno opportunity gima nyalo timo mondo akony mon gi youth through what pidho kich. Machiegni kendo nyakwara mogi ka wamedo dhi nyime kod weche manyien mag ang'ich welo. Riwruok mar jotend din ma pacho ka koro chiwo pachgi e wi ringre kod fuoni dhano moseyudi e gwenge ma Kwabinzaro, mano yudo Shakahola kod mago moseyudi e gwenge ma Kwabinzaro, ka giwacho ni ok en ranyisi makare ni chal makamano timore pacho ka nitiere arita. Kaka Ifinya Kidi koro lero, jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen ojiwo oganda mondo omiyo obed achiel kendo tiyo kanyakla kod migawo mare mar chiwo lipot e wi dinde magalagala manyalo tucho e gwenge magintie. En romo manokelo kanyakla jotend din mopogore opogore pachoka. Romo mabende noyuor kod rawere mar twak kendo lalruok e paro e wi yore minyalo tiek godo midhiero mar rawere kadhe. E kinde romo no, jakom mar riwruok dinde pachoka Willy Badlago nowacho ni chal mar fwenyo ringre Shakahola kod Kwabinzaro pod medo nyuolo paro kendo nitie dwaro mar bedo gi chike matayo ute lamo duto kod chenro mekgi. Right now, I think we are moving to the stage where we shall have a religious bill that is going to capacity build each religious institutions to have its own internal mechanism for dealing with errant leaders. Kaluwore gi lago, ok en ranyisi makare ni ringre kod fuon ni del yudore gwengego to arita bende nitie. We cannot understand why we are still finding bodies, fresh bodies,
when we have security on the ground, including very robust leadership of the chiefs and assistant chiefs. I'm sure most of them have made reports to the concerned security, and they're just waiting for action to be taken. Korka kore, jatend migao mar arita Kipchumba Murkomen nowacho ni oganda jo Kenya owinjore ti kanyakla gi migao mar arita machiwo lipot ewi jowetegi mariwore kod dinde manigi kido magalagala. Ni lazima pia tutoe ripoti kuhusiana na itikadi na duni ambazo zinapotosha wa Kenya, kwa sababu hiyo inaendelesha mambo haya. Na pia kwamba unajua ni kwa nini wanatafuta sehemu ambazo ni fiche, ambao watu hawaishi, sehemu ambazo ni kubwa, na wanadanganya mtu, anasema tuko maombi. Na ukishaingia msitu huko unaona kwamba watu wanaenda kuwa fasting. Fasting inakubalika Biblia, lakini sio ile fasting ya kulazimisha watu mpaka watu wanakufa. Murkomen bende nomedo ni nyaka oganda bed machiegni gi jowetegi kod osiepe ahinya to mago ma oseriwore kod dinde magalagala ni mano achiel kuom yore manyalo chiwo yot e yudo kod resogi. Haiwezekani kwamba mtu anatoka hapa Busia na ni jirani, ni rafiki, ni ndugu, ni mtu wa familia, na hakuna mtu anaripoti kupotea kwao. Aswa wale tumejua tayari kwamba wameingia madini ama dini ambazo ni potovu. Ni vizuri sana turipoti mapema na tuwatafute mapema. Ukipata kwamba wengi wao ambao wanapotelea hizo dini duni ni kwa sababu pia ripoti hazipatikani. Magiduto timore kinde ma apisas mago kwachkich ochungo chenro mar manyo kod fwenyo kaponono nitie ringre kod fuoni del mamoko e gwenge ma Kwa Binzaru machiwo thuolo ne jobero mag sirkal timo bero mabiro konyo fwenyo ringrego. Efinye Kidi, Ramogi TV, Nairobi. Kodhi nyima wiro ni moko kuom jodak ma Nairobi wacho ni chal ka gima teko mawuok oko odonjo e telo ma Nairobi makoro miyo kata mano kenge mag menyo kaka gavana Tiyo ithiro. Moko kuomgi wacho ni jatend piny William Ruto gi jatend ODM Raila Odinga nyodonjore gi dwaro mar MCAs madwaro thicho apisi gavana Sakaja kaka miyo waler kod Walter Nyambaga. Kaka yorogolo pachgi okang' manyoka kod ogai mar ODM Raila Odinga kod jatend UDA party William Ruto. Jodak ma Nairobi okoni Ruto kod Raila wedonjore kod kaketayo kaunti ma Nairobi. An kaluwore gi kaka neno tij Sakaja i Nairobi ka, bedo ni jakom maduong' Raila Molo Odinga neno ni Sakaja okowinjo bed ni golo oko. MCAs emoseng'eyo ga shida madhi mbele mowinjo bed ni gin owuon imiyo gi thuolo mondo gigol Sakaja kata mondo giwe Sakaja. Un jotend piny to ne joma gokoko oketu kanyo mondo wa fight corruption e Kenya ka. Ka corruption nyalo bedo mano to wanyalo hinyore sana gi gima dhi mbele. Koro Raila gi Ruto gima nyotimore nyoro ok nywa mor godo. Nyono giwe MCAs gi otim tijgi kendo otim tijgi e yo maler. Lero ni kundo MCAs mondo ng'won kod Sakaja en yore jiwo mibadhi ma jatend piny osebedo ka kedo godo. Kata kamano giko nigi sani to menore kendo duodogi kod lwenj mi the people who are actively fighting the fighters of corruption. Koro ne owinjo bed ni kopo nono ni ne jakom kata William Ruto ne neno ni Sakaja ne ber, no owinjo bed ni ginyiso raia allegation duto te mane oseket kuom Sakaja mondo wang'e ni to MCA ne makosa koso MCA no ne onge makosa. Moko kuom gedo ni mondo duok kaunti